kata samire ne abiro kani igina school oselor to japuonj private pokoloro koro wakale a lot kendo wasandore kabisa to ng'ama nyalo winjo ywakwa onge wasetemo yawa josisa gi kata wajumbe wa mwan go ya ka giwinj wegi wai jopuonj ni jumbe ni en nga jumbe na en miyo mosomo licha en iluongo Dr. Eve Akinyi Obara, the only woman mwan go kabondo kasepol mubaro buk koro wasetemo josiasa linti okwe wa jopuonj kendo koro no chuno wa kai koro jopuonj mapok ondiki wamanyore ngech koro kwang'ewe koro piny ti somo lokore changes biro kendo gima nomendo bowa kabisa en lendo mane koro gol gi CEO jatendwa Nancy Macharia kowacha dharani ni koro wan kaka wan ju P1 onge thuolo kanyal puonjo ni okwa qualify grade 1 e piny wado waso modho many degree kendo no bedo no malit ka kendo ker mar Kenya lando ka kondiko 56,000